kufanya kazi nje ya Kenya. Jotije bura mag piny owacho mamalo matiyo tich mani Nyanza Regional Headquarters e boma ma Kisumu kawuono nolornegi oko mar apisegi bang' chopo molewo e tich tok saa 2 mar okinyi. Ma biro bang' limbe mapoya manotim gi jatend migawo mochung' ne jotije piny owacho Geoffrey Ruku e apise mag piny owachogo. Jotije mag Huduma Center kod mago matiyo migawo mar ndikruok kata immigration kende ema notony ni mar ne gisechopo e tich kaka dwarore. Ruku nohum nono kendo nyiso ich wang' mare kod jotije bura manolornegi oko kowacho ni nyaka giluw chike mag sirkal. Omedo ni piny owacho biro kawo okang' mar chik ne jotije sirkal malewo chopo e kuondegi mag tije. So the people of Kenya are demanding that we will be in our offices at the right time, so that also they can save time, they can be able to plan themselves properly. And when we are not in our offices at the right time, we send a very wrong signal. Out of the offices, out of the government offices which are here, the State Department for Immigration, by 8 a.m., they were all at their workstation, all of them. By 8 a.m., they were all at their workstation. This is a case I witnessed when I visited the regional office in Mombasa, in Nakuru, in Nyeri, as well as in Embu. Therefore, that means there is a culture within the State Department of Immigration which should be deprecated to other ministries. We are putting in system which will kick you off, and that system will be within the laws, the stipulated laws, labor laws, equal opportunities laws, fair administrative act laws,